den gebed makare. Well, an gini nachako ka ne pod akidoro. Taparo ni gima no inspire mokwongo kabisa. Kana donje form 1. Ndalo manene ka mane ponitiere bullying. Kamano. Koro kana donjo to jatieko moro biro penja ni nyinga ga. Takone ni nyinga ka pere ndege. Makosa manatimo ni embe ndege moro ne ni nyinge kanyo. Kamano. To nobukore opada. To ne beto ngama king'iye to bet na juol moinge. Kamano. Tawacho ni kai koro dhi gore matek. Koro nawacho ni ngama wuoi imbe ng'yo kaka imanori. Koro natemo manora kode. Kamano. Maji oneno mawacho ni jawan no oyiech. Koro nawacho ni kore kaka nachako giting'o block e bathot. Kunyo block mane fundi otieko weyo e bathot kamano. Then kana dongo dhi e college ne wan jochuma. Mia chuma ting. Koro ing'e jomo mukuot kama ka. Then chieng' moro achiel ne wadhi e ng'wech mar World AIDS Day Run Kisumu 21 kilometers. Ne wadhi ringe ka ne pokatimo orako mora mora. Ne ran adwa tho. Koro nowang' mana wacho ni ma ok nyalre kendo. Koro nawacho ni turning point. Koro nawacho ni nyaka koro atim orako ma is Olsa motingo mora mora. Koro iting'o chuma, iringo, but koro gimomiyo na chako kinetic fit. Ma pod nyien pok obudho e market ka. Nikech asetemo orako makagi ka. To gima nafwenyo ni orako maber mogik ma ng'ata nya timo e ngima dhano en kinyalo wuotho, kinyalo ringo, tekni dendino nyalo wuotho. Koro emomiyo iluonge ni kinetic. Kiparo physics. Kinetic ne bedo defined nango? Energy, motion. Koro outfit nani en ni be inyalo wuotho kamoro amora ma intie. E office kamitie, e puothi e dala kanyo, kata e kanisa. Wadwaro ni ji te ochak hero gimiluongo ni wuotho. Kamano. Kabiro ir kapo dano na kumi kanyo. Gin gik mage ma dano nyalo timo mayos nikech ng'enyo kaka nyisi king'iyo boma kaindi. Gokinyi karo dhi tich ochung'. Oidho mtoka, odhi office, obede kom, nyaka odhiambo saa 10 kata saa 11, ochako idho mtoka, odok e ot. Otimo mawuok tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Chieng' ngeso kochopo